moko iluongo ni missing parents. Missing parents gin jok moko madwaro pesa, gin gidwaro pesa throughout. Gin ginyuolo nyithindo, to nyathi nohinyore kata mana 3 months ago. Nyathi nowang'. To king'ini en gi jatich, ondiko jatich. En omanyo pesa. Koro nyathi to nowang' to kia, to en miyo maka. Koro iyudo ka gigi seche moko wanyalo bedo ni wadich ahinya e kitichwa ka. To seche moko dichwa ni dhi hinyowa nikech odhi ketho family marwa. E gino miyo iyudo ka seche moko Nairobi ka gimomiyo iluongo ni single parents. Iyudo ka koro kendo ng'enye kabisa. Nikech ang'owa, ji odich manyo pesa to gi neglect family. To family no kise neglect, ato koro in kanye, ibiro manyo pesa no ere yude, ako idhi chame gi nga. Koro anyiso jowa ni wayie strike balance ma tich to kod ang'owa family. Tich en 8 hours, kada kopo ni di 9 hours, jomoko winjo ni di kata 10 hours. To wach niya, 10 hours ni adonje tich 8, adonje tich saa 2, to awuok saa adi, awuok saa 10 kata saa 11. Koro saa 11 nyaka maybe saa 4 kapok adhi nindo, onego bed nang'iyo nyithinda, bo timo homework, nyithindo gi bo chiemo, nyithindo gi afya gi chalo nade, to jaoda to mantie ka. Koro iyudo ka seche moko kata mana family meeting, kopo ni nyalo bedogo, to family no bedie ariya maber, koro iyudo kata ka seche moko ka tich kaja kolwar, tiduogo ilande a safe hand e family ka. Yes. Ato thothne wang'eyo ni wachni mar dangni mar paro kata mental health en gino ma ponono jiko winjo, to en gino ma wanyalo wacho ni nitiere stigma moro ma ng'ato bedo godo kata ng'ato bedo stigmatized. Ere kaka wanyalo tieko stigmatization ma kamae ahinya te kuonde mag tich mar mondo mi ji katiyo kacha to kata kowinjo ni ng'ane kale kama to kikoro ne gikwede ni en koro ken makare ok wanyalo associate kode ponono wan bende gini dipoko mako. Stigma ni Joyce en gima lich ahinya. Wacho kae niya, seche moko ka ng'ato wacho ni an gi mental issues, to ibu paro ni janeko. Kata nyalo paro ni ng'acha weak, kata nyalo paro ni seche moko ire, dongi seche moko wajuok go se donjo kada ka. Yes, to ng'ani to kar tiche ma hinyo, kata ng'ani kar family modakecha, ema hinye. Koro awacho niya, stigma en gima seche moko nyalo bedo. Anyalo paro ka ayaki nokwongo donjo. Tiyudo ka jayaki nokata musi. Okome momento go idi wanga mana lungo ni stigma manos donjo. Mental health an issue ma is very healthy. Koro tenene ya oningo beni kapok ijaji ng'ato kata pok ing'ado ni ng'ato bura. Ng'eni ng'ani en dhano kaka in. Ng'eni ng'ani tiyo gi remo mana kaka in. To kata mana in no ibiro ka seche moko you are not immune to mental issues. Koro handle ng'ani kaka brother. Yani, be your brother's keeper. Joyce, Rona Mosi Okinyi, kadonjo, apenji ni, how are you? Yes? Koro kidwoka, kata kinjaku ngisani, ato noka nindo, kata kama, anyalo yudo kaka konyi. Wabede go siep e kar tich. Wabede gi ng'ato, masite moko, wanyalo ngiso gima we are going through. Wabede gi forum, wanyalo share e weche wa, nikech ng'eni a problem shared is half solved. Iwacho kanyo makare ahinya to ponono kuonde mwatiegi ginyalo biro kod programs kaka mage ma ponono nyalo konyo jotije matiyo negi mar mondo mi ng'ato kik beda ni ponono ena teacher asasa makata en koro ko en kacha kochiwo gokinyi to ng'ani koparo dhi e tich to winjo ma kosejony kata kapok ochopo ka to koro dhi adhiya kalore ni ong'e ni ponono miso dwe nyaka yude pesa moro kalore ne entiere kod familia. Ponono programs mage ma jogo mondiko ji e tich nyalo biro godo mar mondo mi orit kit paro kata chal mar paro mar jogo matiyo tich e kembe kata kuonde tich mopogore opogore. Wow. Mano penjo maber malich. Number share program mwanyalo kelo e kar tich. En gilmo ng'e training. Mental health awareness. Mental health awareness en tiene niya kaka watie Royal Media ka. Wanyalo manyo jahocho kata an expert in mental health. Titi munwa training. Wanyalo time ki department, wanyalo time ki galamoro kata kamano. Then, apart from training, nitie gima miluongo ni team building. Team building, mae gima timo Nairobi ka most of the time. Akao jotich, atero kamoro, wadhi watugo kacha, wawuoyo. Ido ka team building no, chalo yani bikelo cohesion. Kata ji diriwore, ji wuoyo, ji nyiero. Koro tension made bed kacha. Iseti mangowa isegolo. Then, wacho kani policy, workplace policy. Wabede gi policy kata procedures moko, chike moko, ma ji nyalo follow. Mondo wakony jowa.
kik waketa ji kata jotichwa nwasundogi ni wak ma ok en punda ma ok en robot ma en dhano ni iluongo ne dhano wiche dhano wiye no wang'i ni wi dhano ni wan watimo nang'o koro wabede gi policies moko manyalo support our mental health at place of work. Then nitie gimoro ka miluongo ni hera ni ng'eni en seche moko en gima duong' ma kopo ni wanyalo wache to wanyawache ka kata mana higa achiel. Hera en gima ber jokama kendo bedo kind en gima ok ng'iew. Nitie gik moko miluongo ni appreciation. Sama ng'ato timo gimoro maber kata mineno ng'ato make an effort, jatich make effort, nyis jatich ni ang'o idhi maber, erokamano, yani give him a pat at the back. Ma is one way mwanyalo encourage go mental at workplace. Appreciation. Paro niya, kapo ni dhi Tich, kama employer ng'i kaka kwenda huko. Employer ng'i kaka maybe good for nothing. To ere kaka idhi enjoy tijni. Koro anyiso employers niya, mondo wa create environment maber, yani lwasi maber ma tich. Onego bed ni watimo gimiluongo ni appreciation. Wa appreciate jotichwa. Jotijgi can be appreciated kata mana chai okinyi ka Joyce kani chai makani kanye. Yes? Chai moro okinyi cha minyalo kel cha. Ikelo chai tu. Paro niya, by just kelo chai, no, ing'is jotich ni jokama ang'enu ama bor jomoko, timo ang'owa, chai biro bedo ka koro biro tinyalo medho kama. Paro ni mano kende, oseng'iso jatich e pache nang'o, yawa ka kare employer wa o appreciate wa. Koro, appreciation is a very good thing. Ma binye nyaka bosses wa mwa report to, supervisors to any other boss. Ma message ma nyaka dhinegi. Appreciate your team mitiyogo no. Mano e family ni to kendo mano e team poka neno kata football team mose locho ka ng'ato ka defender dwa mano defend, goalkeeper dwa mano mak ball, to striker cha dwa mano no lo. Jogi nyaka temte ni giloyo to loyo ni goalkeeper participate, defender participate, midfielder to gi strikers. Koro let us work as a team. Teamwork no e gima bi konyo mental health ka. Joyce. Ilero kanyo Makare nyadago mar mondo mi asoma ne moko kuom ote ma joneno mago osebedo ka oronwa anyisi nyako Ramogi Jwang ni nyalo bedo kuchwalonwa ote penjo paro mora mora kokalo yore waduto te mag tudruok okinyi makawuono. Abiro mana somo moko kuom ote kapok wadhi e yweyo. Ote makamago bende jahocho Dr. Omanya mantiere godo okinyi makawuono biro bedo ka duoko moko kuomgi mago penjo kata paro mopogore ma joneno magwa chwalonwa odiochieng' makawuono. Kachako kanyo kod ote mokwongo mano mar Odhiambo Joseph Kombo mar Alego Agulu Odheyo. Owacho ni asedonjo e chenro makare. Joyce dangni mar paro biro gi lwasi marach mar tich. Achiel kuomgi kata kamano ote makamano rumo piyo kapok atieko some. Owacho ka ni achiel kuomgi en pesa matin to tich kaliecha. Mano ote maliu kanya ahinya. Ote machielo Jackie Nyarmodi wacho kanyo ni mental cases opong' kar tich malicha. Starting with bosses narrowing down to workers. Dhano kelo shida and frustrations at home to work. How can this be controlled? Romano penjo ma Omenya biro bedo ka duoko no okinyi makawuono. Vitalis Ochieng wood game karariwa anga som mano ote mano mogika kaeto iduok nwagi kapok wadhi e yweyo odiochieng' makawuono. Wacho ka ni asemol kodie TWAK ka medo puonjra mang'eny kuom mago to penjo na maduong' nyalo bedo ni tho losa maonge break. Ibed ka iwach ma luongwa kanyo idhi komachielo bende igo mbaka gi jomoko ma tich ok inyal tiyo en wuotho gi kuotho yani odiochieng' rumo maonge gima itimo kaka en jahocho ma itieko stress kuom ng'ato. Iyudo ni ng'ato nigi stress to dende pichni. Mi penjri ni kara stress en ang'o. Oler nago mos. To tuoche mage mokelo e del, ranyisi mage gin mage. Maka ineno to ng'ato, makineno ng'ato to nyisi ni en godo. Mago mana moko kuom penjo ma joneno magwa penjo odiochieng' makawuono. Wachak kanyo kod
ote mabende noor kanyo koda Jackie Nyarmodi penjo kanyo ni starting with bosses and narrowing down to workers dhano kelo shida and frustrations at home to work. Yes. Mano inyalo gae yo machalo nade kalo ni mane makoro miyo kata lwasi mar tich kae ok nyal bedo maber kwatiyo kata kod ranyisi inyalo yudo ni intiere kod kata jatendi moro ponono wuok oko ot kacha ka intiere kod dangni mar paro kobiro e ofis kae to koro ger pino okeko mana gi kila ng'ato weche ma kamagi inyalo tiek nade mar mondo mi joma tiyo kae gi gin bende gino kik affect gi. Gima nyaka koro anyisi ni kidano kora ma jotendwa jotendwa gi be mana dhano seche moko kata chuo ti goyo seche moko rodhi saa ko bire ka tich ka omero ger pino yes ido ka frustrations gito nitie to gima nawacho kae ma nawacho mana nyiso jawinjo ano nitie gimiluongo ni mental health awareness training ni watimo ne ji mondo kata mana bosses wa motelo nwa ka obed gima miluongo ni emotional intelligence kaka ginyalo control pachgi. Yes, ang'eyo ni seche moko wanyalo dhi through a lot especially family wagi ang'eyo ni seche moko nitie dangni mar paro kod gi kocha kata frustration manyalo bedo koa kuom dala ni to dwani wa strike balance wang'e ni tich and teach dala and dala mana gima chako wacho. Yes, nikech ibiro ka seche moko frustration nicha kikele nikech feelings so gin gik mowuotho go sami sekele workplace ka idhi kosana gi ji mang'eny idhi kwarusa ji mang'eny koro frustration gi onego bed ni wang'iyo kaka wakonyo jogi nikech kana ma bosses wagi gin mana dhano joka ma kendo gimbe gidwaro mana ginene paro maler yani kata mental health good mental health manyalo miyo gi gitim tijno e yo makare koro watim more of mental health awareness waket jotije wate despite of the rank waket gite wang'is ni ang'owa in dhano inyabedo gi dangi maparo to kidedo gi dangi maparo onego beni timo nang'o. Yes. Ay ng'ato bendo penjo ka ni pono ni nyalo bedo kod stress to dendi pichni ni penjo ni stress kara en ang'o to bendo wacho ka ni ranyisi mage to nyalo bedo na mage makineno to ng'ato mekineno kuom ng'ato to nyisi ni entiere godo nikech bendo wacho kanyo ni ponono ng'ato chopo e ofis en tije ni mana kuotho oko ti. Mago questions ariyo. Question mokwongo ng'ato nigi stress dende pichni wada wacho ka niya ka in gi stress inyalo chiemo mang'eny kata inyalo chiemo matin koro seche moko ng'ato chiemo mang'eny ing'eni ki chiemo mang'eny to Joyce biro ka dendi kero chako medore donge koro wacho ni to ing'eni ka delo medore to waja wacho ka ni ng'ani boss ng'ani chiemo maber omeda dhi maber donge koro yudo kaka dende medore to kar ng'ani nigi stress. Yes, nikech ng'ani nikech dang mar paro odhi chiemo mang'eny to chiemo mang'eny to mang'o kelo dende mapichni aya penjo kacha niya to ka ng'ato dende pichni to en gi stress to kar inyalo ng'e nang'o ranyisi mage wang'isi niya seche moko ka wiyi bari idhi osiptal opimi onge tuo amara gini stress gini dang mar paro ibiro ka seche moko ng'ato wiye bar iwinjo ka wiyi bari to kata idhi hospital tuo no onge ng'ani seche moko dhi through a lot or dhi through stress. Then number 2 awacho ni withdrawal ibiro ka ng'ama kama seche moko nitie gimoro manyocha obedo notimo sani koro ok otimo. Okay, ng'ama kama seche moko koponi ipenji ni to inindo saadi titiyo saadi ibiro ka seche moko ok onindi kata oversleep onindo zaidi. Yes, koro biro ka seche moko magi gik ma seche moko nyalo miyowa ranyisi ni ng'ama kama dwano kony is going through a mental crisis. Yes. Aya nitie penjo moro ipenjo kanyo jawinjo yo penjo wacho ni penjo kae kanyalo mana somo ote makamano bendo penjo kae ni kuotho gimoro wacho kuotho ni pono ni kuotho mang'eny ino kibed piny ilond kae to ponono tich mor teri kata kacha okitime yo makare nyakalondo gito nyaka kony koro gimo seche moko semiyowa kata mana stress at workplace en gimiluongo ni rumors ni Joyce owacho Joyce biro nyisa kuodho na gimoro ni ng'eyo kama notimo kama kik nyis ng'ato to ama chaka dhi nyiso ng'ato ni kama kik nyis ng'ato koro dhi ka seche moko iyudo ka workmates gi kata colleagues ne kuodhi ibiro feel nang iwinjo marach gima kamano biro ka seche moko ng'ato odhi omake pache modhi omako paro
Ang'o me jogi kare okatim gini maber. Kare an mana useless ka. Kamano stress odonjo kuom ng'ani. Koro jok malondo piny gi onego wamigi tich nikech jogi onge designation kata tich samindi kicha ni in ibiro lond piny kikuodho ji koni gi kocha. Onge an pok aneno kamano. Ng'ani chalo ka gima oonge tich ka. To kendo ng'ani magi jok monego koro omiwe ng'ani pare niya en gi mental issues. Nikech kata ma jokuotho ka bedo gi gima miluongo ni low self esteem. By the way, Joyce, sami wuoyo kuom ng'ato ng'e maber ni in gi low self esteem. Yes, in gi mental issues. Mondo be nikoni tir mar mondo mi nyise gima kuodhe neno. Sani ko poni wakosana kata nitie gimoro ma afil ni timo marach. Dong'ani Joyce bine gimoro ni timo ka to okodhi makare kama. Donge kamano at least en gimo conversation mamachwa. To sama ng'ato yudo ka koro kuodhi gi ng'ato moro kacha, Cleopas moro kacha, ibiro paro ni to kare ang'o masetimo ka momiyo jogi ok nyang'isa. Ng'ama kuotho, ng'ama londo piny gi wach koni gi koni, en ng'ama nigi paro monego be ni konyo. Yani en gi mental issues kata mental crisis. Wakony ng'ani odhi one counselor, ng'ani odhi owuogo mondo ng'e maber niya onge tich manondik kachacha sama ni obedo employed ni ibi kuoth kilondo piny koni gi kocha. Magi jok mosekelo kata gimiluongo ni conflict at place of work. Awinjo to jigore ka. Otuma. Koro ji tuomo wigi ka asto yudo kata seche moko ng'ato koro gole tich. Nikech Joyce. Adwan wakaw yoyo marwa mokwongo nyaka Ramogi Ajongo kinyi makawuono. Wamudho mana pi matin waduogo wadhi mbele kod twak marwa kik idhi mabor. Inyalo goyo kwan kod omenda ma aching' kata ma ikete bahasha ka isiko itiyo kod omenda mohingo kaka onego itigo. Tema ne keto e bahasha omenda ma idwaro tiyogo kama moko to ikung kata ika. Kuro nyisa in kadi mane momori ka. Samano kiwinj gima wacho ni. Odiochieng' mar nyasi ji nigi wuoyino ne giringo ba gilal. Gin giherore to gidwari warus. Oromo jatelo sanzo waramo. Tukeni dina nambani. Ema siko goni wa madoli simu saka sa. Tungo de chingmura mura ma madoli osego nambani. Hello. Dana makaur shil gil. Millionaire. Ng'ato oro na smiley achiel kende, param dwoko ne smiley ariyo dichiel. To param kendo dok gone dole ariyo. Golo marumba siko kinde duto. Musa Juma, Igwe Banderson, Tabule, Bilia Bear, Johnny Junior, kod mamoko riwore to mana etiedero. Kawa panjo rumba muziki. Jongolo mopogore kelo chunygi e pap mondo ginyisre. Kanda tezo atengo bolingo nangai. Riuri kod Ninja the Entertainer, Stella Brenda, to kod DJ Smollett, to mana etiedero. Ngeso kangeso, sa Paro Dhiambo, mana Ramogi TV. Unapanga kufanya nini do? Mimi napanga kulipia watoto wangu fees ya next year yote. Yes, Nyambura and Shiko. This is your check. Akisiamini Mukaya, I'm so grateful to you sasa. I love how excited so you grateful. are. I love how excited you are. Hivi sasa wametusort
na Wakenya wote tafadhali tujipange na Viusasa. It's a real deal. I have this goodie bag that usually tell people at home tujipanga with. Hii ni ya Nyambura, hii ni ya Nyambu. Asanti. This is yours. Asanti sana. Machiegni kendo nyako Ramogi Ajwang' wadhi mbele kod twak marwa kotudore kod Paro Makare e Tich. Kata e yore mopogore opogore monyalo neno ni wabedo kod mental health marwa e kuonde mwatiye obedo makare mar mondo mi ngimawa bende odhi mbele e yo makare. Kalore ni wacho ni ka pachi ok tie yo makare to ok inyal timo gimoro amora e yo maber. Obede tich kacha kata obede ot kamidake. Onego bed ni waketo maino e neno ni paro marwa en paro makare maonge chochni moro amora. Kapo ni kitudori kodwa gi sani antiere kae kod Dr. Omanya jahocho mabende watu godo mar mondo mi wapuonjre kaka wanyalo bedo kod mental health makare inyanya to tije mopogore opogore mwatiyo bed tije go magandika kata tich makata ini wuon indikori bende oteni mimedo chwalonwa wabro bedo kwa somoge achiel kachiel kwa dhi mbele kod twak marwa okinyi makawuono. Dr. Omanya kwa dhi mbele kod twak marwa kata kapok wadhi mbele kod ote aken wasom ote monde mabende joneno magwa podi chwalonwa ote makamago ibiro bed kiketonwa bang'e. Wach moro kae bende janeno marwa no wacho kae ni wach ma bende medo kelo dang'ni mar paro kata miyo ponono ng'ato state mare mar paro ok bed makare kae ne tich en wach mar chudo. Iyudo ka ng'ato seche moko ketne tich mang'eny motiyo to ponono ko ochopo kata miso dwe pesa modok godo ot en pesa matin. Koparo kacha ni entiere kod rent onego bed no chulo onego chiem onego rwakre ponono entiere kod familia en gi nyithindo madhi e skul weche mag thieth bende nitiere kae. Mage moko kuom gigo mabende podi medo miyo ng'ato ponono chal mare mar paro ok bed makare kata ok bed mokwe e kamotiye magi tinyalo konyeyo machalo nade. Giwacho ni tich kaliech pesa kapuoyo. Seche moko wach pesa kata wach manyonge osekelo shida ahinya seche moko kama watiye. Wanyisi niya gimiluongo ni financial management kopo ne ok opuonjwa ing'ene Joyce inyalo yudo kawuono kama tiye ichulo kata 10,000 to 10,000 gi ngima ma kawuono ok nyalre supermarket kata dhi gi 10,000 ibiro ting'o magigi kibeti kama kibiro mwacho yato gimaya ngima oridore ma seche moko 10,000 ok nyal ginene ok nyal chulo ot ma jikimui ma ibed ng'ama biro tich pile kamor. An gima wacho niya puonjri gimo miluongo ni entrepreneurship. Kawuono adieri kuma ngima dhiye kopo na 10,000 mirito miso dwe bibiro do kata seche moko tich bedo matek. Koro gima watemo jiwo jowetewa kata jonenowa niya bede gi streams of income kata kamoro minyalo yude kacha matin yude kacha matin yude kacha matin. To nikech ang'eyo ni kiti moko saving no kami chamo kende moko inyal yudo ko yudo ka savings ni bedo matek to wanyisi nyaka ng'ata bed gi savings culture. Aseneno jok mayuak kaka dir mane antie TSC ayudo ka jopuonj seche moko mane chulo jopuonj gi loan mang'eny jopuonj timang'o to nanyiso gi niya jokama pesa ni to thin to gima ng'eyo ne ka wabedo gi gima miluongo ni savings culture kata savings culture iluongo kungo pesa moro ka wanyalo bedo gi ikungo kinyo maber nitie gima idwaro timo kacha dalawa kacha nitie lo to seche moko wa Nairobi ka to wakia ni lobno nyalo kelo pesa kai Nairobi ka to seche moko nitie gimoro minyalo timo dala kacha matin yes inyalo kungo titimo gimoro dala kacha matin koro okibed niya ni pesa moro matin ni emidwari to ma frustration gini dhi nyika koro gimoro ngo beno atimo jo kama ayeni tich to kaliech pesa kapuoyo to giminyalo timo work also on yourself kendo bende ibed gi gimoro miluongo ni kungo kata adita moro manyalo konyi kiny ang'owa ka seche moko bi marach inyalo chwe lweti kawuono ji ok nyal dak entirely on employment ok dinyal jo kama. Yes. Adwa nwasoma ne moko kuom ote ma joneno magwa medo oro no kinyi makawuono ote makamago kinyalo mana ketnwa achiel kachiel mar mondo mi wasom Dr. Omanya odwoke moko kuom gi penjo mabende upenjo
odiochieng' ma kawuono. Ruth nyathi Ochieng' wacho ka ni kar tich tinde nitiere midhiero mathoth. Jomoko nitiere ga mana gin tijgi en trouble makers. Moko jokuotho, moko bende jo athua. Kar ohala bende iyudo mana customers ma gin gibiro ga mana kwinyi mondo giketh odiochiengi. Koro ka ber to kapok iwuok e odi kidhi manyo nyaka ilem mondo ruoth otelni. Mogik kik watho dich gima chando chunywa nyaka wa share kata gima chando chunyi share. Ong'isa ka ni penjna jahocho ni ang'o momiyo jomoko ka nitiere gi stress to gibedo machwe kar dhero. Awinjo twak ka antiere umoja. Erokamano ahinya kuom ote ma kamano Ruth nyathi Ochieng'. Ote machielo mar wuoda Gunga wacho kanyo ni bullying e tich, family affairs, financial affairs, weche mag tuo. Wacho ni mage moko kuom weche manyalo kelo mental health issues e kuonde mag tich. Orwatai majority leader wuod Uyoma Kobonga Rachar kan Nairobi Kitengela wacho ni aseko donjo e chenro kendo aneno Ramogi TV live. Joyce Oduor, good morning. Awinjo twak maber kendo umiyo wapuonjre weche mabeyo. Erokamano ahinya kuom ote ma kamano Rwatai wuod Gunga bende kendo medo ka wacho ka ni Joyce asedonje twak dangni mar paro biro kaluore ni samoro jatendi nyalo wuok e ode. Samoro ne ochwanyore. Koro mirimbe no odhi otieko kuom juniors ge. Ka ng'ato ochwanyore ode to onge ni mano en kama oting'o ji mopogore opogore kendo tiyo tije mopogore. Awach makamane wasetwake. Otemo gi kanyo mano mar Ochieng' Neli wacho ni nono weche mawuok e dhowa sechewa mag ticha. Wacho ni mage moko kuom weche ma ponono nyalo miyo ji pogore kod weche mag dangni mar paro. No ka ng'ato wacho ka ni pono ni nyalo bedo kod stress to ini chwe achweya. Ise wacho ni mano nyalo keti mar mondo mi pono ni bed machweya sasa kose nang'o. Chiemo mang'eny. Sama ng'ato nigi stress wacho ni onyalo chiemo mang'eny kata onyalo chiemo matin. Koro sama ichweti pinyicha ama ichiemo saa nikech in gi stress. Koro iyudo ka yani appetite omedore, ok ni en appetite manormal. Ituo in gi stress, in gi depression. Koro onego bed ni itimo ang'owa, onego bed ni ikonyi. Asto ng'ato jawinjore moro aneno ka owacho wach maler ahinya ni wechewa gik mawuok e dhowa. Sama watiyo weche mawuok e dhowa onego bed ni weche makelo ngima, weche makelo encouragement. Ok weche manyalo discriminate ng'ato kata manyalo go chuny ng'ato. Koro wanonuru joka ma kata kopo ni dio ad ng'ato kamoro ma ose gige to kiki kelne stress miage ot. Diadhi ng'eyo gino kata kok idwa to diadhi kamoro to kiki nyis ng'ato nikech ji hustle te, ji wuok oko mar menyo te. Koro miya wach mawuok e dhogi obed wach manyalo kelo ngima, wach manyalo kelo hoj kuom joma watiyogo. Apani mano wach malich ahinya. Yes. Ato beni mi aparo wach mana kaka janeno maro wacho ka ni pono jogo ma nitiere tije gi giwegi. Gin bende gikale dangni mag paro moko ponono. Gin to nego bende gitimo gidil kode yo machalo nade nikech yudo ni ponono wati kata kod ranyisi jogo matiyo kata obed kata sekta mar uso lewni mago mag obed mago mag mtumba kata mago mag duka, nitiere jogo mantiere sekta mar uso chiemo. Tiyudo ni ng'ato nitiere kacha to ponono ng'ato okowuloso ni yo makare. To okat mana customer kende nikech yudo kata ni en owuon nitiere tije ka bendo kia loso gi customers magi weche makelo gwandruok kendo nyalo miyo kata customer dhi ot ka ochwanyore imedo ne dangni mar paro. Imbe ki idong kae chal mari mar paro bende onge makare. Mago to nego beni wadil godo na. Joyce, goma wachake go. Anas nyosa sindiko kata ma sako moro mar matatu. Ne wakonye conductors ka. Jok ma kawo pesa ka. Okinyi chieng' moro ka dala ma Kitengela ka biro town. Okinyi atodong jigore gari ka. Ni ng'ato miye ginene mar 1,000 omiye okong'eno ochoko pesa to ng'ato miye 1,000. Koro jamana gi ng'ani to imi 1,000 na dokinyi adhi yudo change kaji. To pare ni koro gini kelo gwandruok. To gima nachaka realize ni kare kata ng'ama ne choko pesa cha ne nigi dangni ma paro monego bed ni konyo. Koro ji nogore ka koro ng'eni koro thego be koro bedo matek. Awacho niya ohala seche moko gi matek kendo ohala dwaro wuoyo. To kata mana jok matimo ohala gi
pare ni kokidhi e mental health training tibiro kosana gi customers ibiro kantie customer mabiro kacha obiro go opinion osedarawi to in midwa ni usne to darawi sasa koro ngama kama tidwa dilgo nango wanyisi niya jo Swahili no wacho niya an ao mabi Kiswahili kwa ng'e ahinya tena wema nenda zako maana tangeni be tim maber idie yori medie usne ngacha ngani is not your enemy okenja asiki usne odhi tema wuogi ngani nikech kopo ni kopo no ngisi wach moro tika wach ni chaki kete chunyi idedo kidhi kosana gi ji mang'eny ka koro gimitim tenda wema nenda zako inus gime uso cha nikech ing'e maber ni bade idwaro pesa adwani watik twak mar okinyi makawuono Dr. Manya okang' mane mako chopo makoro kiwinjo ni an tijni koro roma en toxic environment when should you quit kata kochopo sadi makoro onegi bole page wach ni koro bemba we adhi ateme kumachielo mana mapiyo kwa tigo ka chiel kod wach ni mogik nitiere okang' makoro kosechopo to quit nikech moving forward kata dhi mbele en gima ber ahinya ne sami sedhi ka jahocho mai setemo wuoyo kata gi ng'ama kelo workplace bedo toxic ni tokine ma is the right time you should quit nikech ang'omiyo idwaro gima iluongo ni mental health care kokitimo ma en tich ni self care en tich ni monego be ni in mirito pachino koro gima wacho niya ne jahocho wan yudowa Kitengela ofisa nitie Kitengela kacha kendo wan gi group miluongo ni a group of therapists wa support jok ma seche moko nya bedo gi mental issues reach wa out mondo watim ang'owa mondo wakonyi nikech konyi sani joka ma seche moko nyalo bedo marach mbele kacha koro kopo ni gi mental issue tafadhali share nikech sharing is caring kikilingo to kiny itima ang'owa kiny janeko kacha kata kiny deri wa lose koro kapo ni workplace is toxic tafadhali reach out share mondo konyi yes aero kama na inya thulo marwe man korumo kinyi makawuono ero kama na inya Dr. Austin Omanya kuom kawo thulo mari yo kinyi makawuni biwa puonje joneno magwa yore mag rito chal mar obwongo margi ahinya hinya to kuonde mopogore magitie we asomo te achiel kae mar evangelist Moses Owil Simba Wudo Lare wacho waneno Ramogi ka wantiere kochia an gi jaoda amoni nyar Kindu Bay wane chenro maleo mar weche ngima momakore kod obwongo mago paro mos na jalony daktari ajuoga marwa Dr. Menta Austin Omanya wuod wuora blessings ero kama na inya otema kama nacho ni nyaka som kalore ni ichuolo paro mar liwa inya ne joneno magwa odiochieng' makawuono nyakore moge jwang yena mar mondo mi watiek twak marwa mokwongo gi kanyo kata kamano chenro magwa podi igilach wako mana yuyo madundo gi sani tok yueyo to nyawadwa Sharon Ng'ao donjo kod chenro mar ng'ejo thumbewa kikidhi mabor